manyalo konyo dongruok mag gwengewa kendo miyo pinywa dhi nyime maber. Koro mane madawachi ka wachako twak e dong jogi. Alright. Erokamano ahinya engineer. Adwani mondo awinja ni pach jo Kisumu wachano e wach mar sitima. Erokamano ahinya e boma ma Kisumo kawuono watwak gi oganda ka wakawo pachgi mopogore opogore kotenore gi twak ma kawuono. We wadhi achiel kachiel nyaka irgi mondo wawich kaka giloso. Area mar Kapuothe wan gi shida mar stima. Onego bed ni jo Kenya Power timo maintenance to moloyo kaluwore gi wach koth masani ng'eny. Stima lal, yiende moko bende moti ok gidwa biro mondo ging'adi machiegni gi weyni, ji opidho to gineno na to bok giwuoye. Mar ariyo, bech sitima bende ni malo. Onego duoknwa chudo mar stima bende piny matin. Ne gibire i Nyalenda wa kaendi magi nyiso wa ni wa apply mita joma ne onge mita. To moloyo mitni manokwal, gitamore gi replace nwa. Kendo ne ginyiso wa ni gikelo nwa nono. Mane gibiro magi register ji. Ni mondo ji ondik nying gi kipande gi mita wa apply gikelo nwa mita. Pok gikelo nyaka kawuono. Koro kwa wang'eyo ni paro mane magin go kodwa. Okanya complain mokwongo nikech Kenya Power services giber to wa depend kuom stima nikech most of the things kata biashara watimo gi stima. En mana ni sometimes bills ema bedo challenge nikech iyudo komede kata either complain tiere ni ati either odhi piyo kata orumo piyo. Mata time bende unashangazwa ni to ere kaka jo Kenya Power manage stima ma sani. Ok ber kimede to nego bed ni at least obedo moderate nikech ji mang'eny depend kuom Kenya Power. Koro nego bed a standard ma jo Kenya nyalo afford nikech nyaka e rural areas ji mang'eny kata jok maloso chips yudo ka most people tiyo gi stima. Koro jo Kenya Power nego bed fair mondo mi at least wayud services gi e yo maber. Kwa madiera wach stima ni to chendo kabisa nikech samoro nyalo chulo token to kisechulo token for ka budho matin to stima nyalo kata lal. To the moment mar stima lal no ka maybe watch ni koro ni kendi to ni onge kata gi account gi ginene go bedo matek samoro. At least warudishe mita tokens zinachosha, alafu saa ingine tokens like kama imezima so inabidi niende kwa jirani ni connect ndio nilipie. Yeah, at least warudishe ile mita ama maybe watengeneze improve tokens zikizima unaweza lipia kwa nyumba yako still. Sio kwenda kwa mshana kwa jirani usiku saa 6 unataka kulipia tokens. Jopiny nitie kuonde moko minya yudo kata ka ng'ato chungo ginene kaka nyalo chungo token koro dong kok kwan but oendelea gitiyo gi stima nikech magiendi to technology molos sani endi. Koro nitie yore maginyalo bedo manipulated go but stima bro ringo to token chung mana kacha chaendi kok kwan. Nitie joma bira ne gin gitiyo Kenya Power to gitimo illegal connection at some point result to accident. Inwang ka ng'ato stima goyo ki follow up ni what could be the result and ni inyisi ni there was a legal connection with some fraud. Sasma complain again the agents mag the Kenya Power. Kenya Power stima in very expensive ko luregi chon kaka nwachule chon ing'eni kata ka ni chulo siling per beach token masling per beach na na bit no ne gimoro 5 units to tinde mondo kata mondo yud kata 5 units na kichulo 100 and above. Koro aneno no ken fair nikech sani stima is inexpensive gikete malo ahinya. Then services delivery bende okane kabera ahinya nikech yudo ka samoro ntiere side moro mosebedo ka onge stima to yudo ka Kenya Power sana ok girespond ahinya. Ka kidwa konyo jo Kisumu kiketi street power no obet malielo pile nikech mano ma wategemea kaka security marwa maritowa e Kisumu ka. Mar ariyo Nyalenda kocha ere ma Nyalenda bi mwalo wa mawadak kocha kochopo saa 1 to kisimo stimano to stimano ema nyithindo somogo ka gidwa timo tuition
to chopo sama onego nyithindo time tuition tiyudo ka stima no osesimo nyaka saa 6 saa 7 kata nyaka okinyi. Koro gino orundowa kata nyithindo chiewo gidwa dhi e skul tiyudo ka stima onge. Koro wachandore sana, quality mar stima en piny. Mago e moko kuom pach oganda e boma ma Kisumo ka giloso kotenore e twak ma kawuono. Koa e boma ma Kisumu, an Caroline Atieno. Iluonga ni Johannes Orawa, an jagoro mar The Entire Jua Kali.